ulichotoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Erokamana hinya luone Kings Ministers Melodies Ebenezer wacho ni at 20 kata bende gi doko. Erokamana hinya kuom Nyasaye keto gigi ne prare. Erokamana hinya Kings Ministers Melodies from Kisumu. Bende rwako wa kidieny mar lesson kaka nase DC kidieny mar lesson mar odiochieng' mano makawuono chenro ne mar wuodh geno. Nase kona bedo gi Pastor Charles Odini mar Kisumu Central ka achiel to kod Jalon Dixon Odiwuor bende mawuok Kachok SDA magudo temo go Kisumu. Bang' juma mokadho kano waseng'iyo puonjo mit ahinya kendo kawuono koro kano wang'iyo Jacob Israel kaka noloke modhi obedo nyaka Israel kendo kawuono koro dang'iyo Joseph wuon Leke wacho bende wadang'iyo kawuono to kapok yawo kata ka bende kapok wang'iyo ni tang'o mabende nitiere puonj mano ma kawuono dakwa jayalo Pastor Charles Odinde mondo miyo yawona kodala. Wuono man malo oneno lweti nikech ber chunyi opakoi kendo dendi jadolo nikech ng'wononi. Erokamano kuom tinendeni puonjri kodwa puonjwa wecheni madongo kwane biro mari mochopo machiegni. Nying Yesu wakwayo. Amen. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Erokamano nyaka kendo machiegni bure studio kae kawuono tarik 11 dwe mar 6 kendo sabato mar 2 e dweni. Omor ahinya nikech puonj mar 11 bende odonjo odiochieng' mar makawuono mar tarik 11 kama wadang'iyo Joseph wuon Lek. Wang'e ni Joseph wuon Lek ema bende koro wadang'iyo ni to ere kaka Joseph Lek mare ang'o ma bende koro Lek ni notimone, to Lek ni noleko nang'o, to ang'o ma bende results mar Lek mare ni okelo ne ber koso rach. Mano wacho bende wadang'iyo kawuono. Omiyo somo buk mar wachich momiwa kae en chakruok 37 wes na 19 wacho kamae: ka giwacho e kindgi giwegi niya, neuru jalek cha biro. Mane wacho bende koro miwa wabong'e maduto ahinya. En story ma bende dhi to koro miwa kanyo wach weche kendo kanyo apek koro nitiere. Kachako kod Jayalo Dixon Odiwuor. Joseph wuon Lek. Erokamano. Wago erokamano Nyasachwa motimo na ng'wono wangre sabato maber. Kendo yokinyini wadwa nono puonjruok mar 11 ka wanono Joseph. Yo machiek wadhi nono sigana mar Joseph. Kendo wadhi nono chakruok ne ka obedo nyaka jakwath mar rombe. Wabro nono kanyo kendo wabro nono kaka ne lek moko to lek go ne wadhi yudo ka Nyasaye chopo lego mondo chop kare. Mano miyo jandik lesson wacho ni sigand Joseph mulo migawo mogik mar kitabu mar chakruok kochakre gi lek ne mokwongo Kanaan nyaka thone e piny mar Misri. Jandik lesson chako wacho ne en adiera ni Joseph okawo migawo maduong' ahinya e kitabu mar chakruok. Wabro nono kaka Joseph kawo migawo maduong' e kitabu mar chakruok. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek wabro nono ni Nyasaye chopo singo mage. Mar ariyo, Nyasaye nyalo loko gima rach mibed gima ber. Wabro nono kaka gik moko ne obedo marecho to Nyasaye loko gi mondo gibed gik mabeyo. Omiyo wadhi yudo sigand Joseph ma en wuod Jakobo mohero. Kendo jandik lesson wabro kelwa wach moro ni jalni obedo kaka wuon Lek. Ang'o momiyo obedo wuon Lek? Erokamano japuonj. Pastor Joseph wuod Jakobo ma nyakwar Isaka. Jakobo onyuolo Joseph koti. Joseph gi Benjamin emonyuolo koti kabisa. Jawinjo gi janeno biro yie kod nyathi minyuolo ka nyathi mochako to gi nyathi mogik. Hera gi thoro bedo mopore gi nyithindo madiere kanyo. Kendo njoga mine mang'eny wacho ni nyathine moketho nyakona mae moketho wuoyina. Koro hero to gimiyo ji onyuolo ka ji dongo. Jakobo onyuolo wuoyine ka osebedo maduong' kae to here. Tafwenyo gimoro achiel ni kare nitie buche moko migono gotieno. Emomiyo kiyudo ka nyithi joka Jakobo kubura ni gidwa nego wadgi. Kendo kobiro to giwacho madiere ni chonde cha kindegi jalek cha obiro. Kare nitie gima ne gisechano chon. Ing'eno ok en gima ochakore gi sano. Ne gisebedo ka gihime kendo gigombo mondo opportunity mondo obedie. Puonja janeno gi jawinjo ni kare nitie jomoko matimo buche mag otieno. Ma kok Nyasaye de koro waserumo. Wach machielo, Joseph ni nyinge Jakobo luonge ni Bala Kalomo tiende ni jalek. Mano nying mopuonje ma dho Jo-Ibrania. E kit ngima ne jalek. Kendo Bible history wuoyo kuom jolek ariyo to maleko kendo loko Daniel gi Joseph.
githoro chalne. To jandiko ni wacho machielo e buge moko nyalo somo wacho ni Joseph iluonge ni antitype of Christ. Kendo ni chakruok 37 nyaka 50 te chapters go te wi kum ngata chiel 90% man Joseph. Koro jandiko wacho ni antitype of Christ. Oro chalo gi Yesu e yore mang'eny. Nyinge oluong mang'eny e chakruok modhuro. Kae to wach mogik machaka neno ka ni kendo samoro kati pango no marach to polo nyalo chano rach mabed ber. Jalo Dickson, ka wachako chandruok mag joot, iyudo ga thothne ng'ato le kata piny masani kinyalo leko gimoro ng'ane wacho ni oyo gima Dickson oleko mago miriamba maogene. Tere kaka ma koro lek mar Joseph koro kelo chandruok e joot kae. Chandruok mar joot koro. Japuonj erokamano. En adiera ni mondo mi joot ne rwak wachni ne nyalo bedo matek ahinya. Koro yien amra chak kod jandik lesson wacho ni chandruok mag joot. Ne waseyudo ni wawuoyo mana kuom Joseph, kendo Joseph mwadhigo nyime. Ng'ato nyalo penjo Joseph to ne en wuod ng'a? Joseph ne en wuod Jakobo, kendo wafwenyo ni Joseph ni kara ne en jakwath bende. Nokwayo rombe, kendo kwang'iyo ngima ma Joseph maber, wabro nwang'o ni Joseph obedo jal ma jaratiro, wabro yudo mbele kanyo. Koro miyo Joseph obedo jaratiro, kendo okwayo dhok kaachiel kod rombe, kendo jandik lesson wacho ni to kata kamano ne en kinde mane ochako dak e pinyno ema chandruok nochakre. Sani to koro mane ode wanwang'o ka od Jakobo kae nitiere wuoyi ma iluongo ni Joseph, kendo wasafwenyo ni chandruoge moko nitiere ma Jakobo kadhi chien kacha. Mamago to kwanyalo yudo thuolo mar wacho e chak tich kendo puonjruok mar 11 ni. To kata kamano ne wasegilo weche gombo afwenyo ni Jakobo ok nobedo ko tich mayot ahinya nikech notiyo kuom higni 20 ko chandre, kendo gombo mondo obedie kod ber moro. To jandiko wacho ni mane ode ka ema chandruok moko mag joot timo nade ochako donje. Koro chandruok mane mochako donjo, wanwang'o ka nitiere wuoyi makayo, to nitiere wuoyi mar ariyo kaachiel kod wuoyi mar adek, to ni wuoyi mana machal kod mar 11, wuoyi machal kod 11, wuoyi machal kod mogik. Wayudo ka Joseph dwaro biro mondo kaw kar wuoyi maduong'. Ok en wach mane bedo mayot ahinya. Ang'o momiyo wuoyo kamano? Kisomo buk mar chakruok 37 wes ni achiel, to Biblos wacho ni Jakobo nobedo dak e piny mar Kanaan, kuma ne wuon mare odakie. Koro mae wach Jakobo. Joseph ne rawera ma higni 17, kendo nokonyo owetene ma yawuot Bilha gi Zilpa mond wuon mare kwayo rombe gi diek. Okay. Ka idhi e pach jandik lesson, to seko ni jali ne jakwath, mano wach mokwongo. Wach mar ariyo ni kendo nodhi nyime motwang'o ne nanga manigi kido mang'eny, nanga mar ruoth. Ka isomo e buk mar chakruok 37 wes ni 4, to gino chako kelo kido moro kuom jal miluongo ni Joseph. Ochako bedo mopogre kod owetene. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek en niya, ni jali biro kod lek, to lek moleko en lek machalo kod prophecy mar ngimane, kaachiel kod gima mar owetene kaka dhi timo nade, kaka dhi bet. Ing'eni en gima very strange kabisa ka ng'ato koro niya ni owete biro timo nade, biro kulrene. Mano wach mane nitiere iye kanyo. Omiyo wach mogik en niya, lek mar Joseph owuoye buk machak e owuoye chak tich, kata mana wuon mare jandik lesson wacho niya nokoyie kod lek mane Joseph timo nade, mane Joseph okelo. Erokamano japuonj. Exact words ma Joseph noleko. Wachako gi kanyo kapok idonje gine. Noleko nang'o? Dhok madongo. Oleko lek madongo ne sulwe lwar piny, oleko lek madongo ne jikulore ne, kae to wacho ne nyaka men gi wuon. Kulore nyime. Wach no kelo wach. To gima do wacho ni kare jasik ng'ato meka wach nyabedo jood gi wuon. Emomiyo kare wacho ni jachien bende jakenda. Ngeno chako gi Jakobo ne kaka nywa chako history mare. In fact kochako Ibrahim. Obira nyako chopo ka makori ngini mato nyakware. Tieng mar ang'wen. Koro kendo chako dugo chandone. Koro gima dhiera ka ni koro wach koro oko, koro odonje ot wuon. Koro weten Jakobo ne paro ni en very peaceful. Neno kata Abraham kano dak kacho wacho to koro waywe, to ywe notame nikech ne nitie gik mane biro ndalo ka ndalo. Jawinjo ma puonja ni ka e piny ni onge yweyo. Kumonego yweye en polo manyien. E kuma chanam badhiye. Wach machielo machaka yudo ka ni Joseph karabara maja 17 to wuon gi hera mano here gono
puonja kuom jonyuol ingini owachi no kuone kisungu luongo ni special robe no mi allow ma special mpori ma go wetene ma wuon gi omiye that would mean ni kar wuon go chako pogo ni ma dwaro to ma ok adwar tingeni ma no kelo koko ka Jakobo kocha e omiyo Jakobo no ma Esau duongne nikech men gi nohero Jakobo molo Esau ibindi gi mochako kelo koro kendo Jakobo chako bokore ka hero Joseph molo wetene jonyuol gi wan bende kar nitie kuonde moko moko hero githo ahinya to wanyalo kata dala kata uso society man wich kuma nyego koro wuoke wesne mara boro kose waje lekne ga chato wechene no doke penjania iparo ni chieng moro ni bed rudha monitiwa mine gi medo doko mamon kode ahinya nikech lek mano wacho no ni olek kode okay kemen go 17 years to jito ni 34 ka poko dhi bere kwangene na monj kuom Joseph monj koro donjo ne oneno ichwang mabiro ka jacha nyiego moro bende koro biro jalo Dickson monj kuom Joseph koro donjo nade japuonjero kama na hinya chak tich kod weche madongo kendo Jendrik Lesson wuoyo e last paragraph to wacho ni katodoko ni Jakobo no kwero yawuote ayanga to no kano wach ni e pache no paro gima tiende en kendo rito mondo ne ka ochopo kare ka iwuok e wesne apar e buk machakruok 37 wes apar mowuoyo kuom Jakobo edo kodo buok moro kokalo kuom lekni nikech Jakobo penjo nyathine ma Joseph niya iparo ni kata na wuora biro kulreni tiparo ni Ruben nyaka wuoyi makayo bende biro kulreni injo gino koro gino no kae kod buok kata kamano ka ichopo e wesne 11 to kelo story moro kowacho niya ni okay nyiego no mako wete Joseph kode to wuon mar no sieko ka paro wachno ngiso niya wuon maro neno prophecy moro mar bedo ngama ngongo nikech jandiko wacho niya ka lek omedo nuore e biblos mangima to ngiso ni tiere teko moro kuom wachno koro Jendrik Lesson kochope tich ariyo to wacho niya nikech lekgi waneno ka chopo kare mae nokelo monruok moro e kind odni kendo ang'o mane dhi nyime Jendrik Lesson wacho ni Joseph noher kod wuon mare ahinya to ok wuon mare kende Nyasaye bendo nohero Joseph nikech kido manen kodo nen kido mar bolruok kaachiel kod dwokruok piny kendo nen jal majaratiro manyalo bedo trusted mano nitiere iye kanyo mano wach mokwongo jandiko wacho ni Joseph nochak manyi kendo wetene nochako ng'eyo yo maginyalo timo nade maginyalo negego kata maginyalo tiekego omiyo wuoyi maduong' mokawo rieko mar Jakobo obedo kod paro moro to wacho baro ni tino kubedo maber ko watimo nade rembwa ka wakawo rembwa timo nade wanego koro jandiko wacho niya Ruben donjore e wachni kendo golo paro ni giwite e bur kar timo nade kar nege mano wach mar adek mantiere e wachno e wach mar ang'wen Jendrik Lesson wacho niya ni en gima tek paro kita kwede manyirsire kae anya to kuom ng'ato ma en ng'atgi ere kaka joge ne nyalo timo gi marach kama ne ok inyalo paro wachni kata kuom kinde manok ahinya kuom kaka wach ne dhi golo chuny wuongi kata be nok gimor gi wuongi nikech ne ohero Joseph timo gima kama ne achiel kuom nyithind ne ok en gima kare ngiso niya wachni noko chando kata mono wete mamoko nikech ne gisang'ado wach mono tim nade mondo gitieke wach achiel matiyo gen niya ni Ruben tony nikech nokanya ng'oyo nokenyo Joseph ang'o miyo Ruben tom nwanwang'o ni Ruben nodwanyore kod otanda mar wuon mare to gimomiyo Ruben onwang'o resruok en kony mane okonyogo Joseph nikech warruok ne dhi wuok kuom Joseph kaero kama japuonj monj kuom Joseph gidhi kwat ndalo machon kare ji ne kwayo ka ji dar chalo jo-Masai jo-Israel go kaeto koro Joseph wuon gi okoni aratego wedi nosebudho kapok anenogi dhi ng'i ka gidhi kaeto tiyo koro kochopo Shekem to ng'ato kone gidhi Dothan piny mabor machielo jogi giseyaka kaeto oluwo bang'gi kaeto kochopo kanyo to jokone nigi chiene mane Westcha wacho nigi nene kuma boro to jalekleke cha biro kaeto ka gine kuma boro to gichano ne plan maricho kala yudo ni kata kumicha ni plan no jawinjo nitie ng'ato mabe supporti emomiyo Ruben wacho ni ratego kik wanege ing'e ne gichano mondo ginyume bur mondo we kono tho kech nege nikech en bur matut machon mane kunyo ka ing'e wells moko ma desert ka ne kunyo gi matut kabisa kimanyo pi to ma pi koro wuoge to dong kamano
koro nyiso ni kano nyume kono mondo wuogi e wel mar kuoyo mondo idhi onge otho chutho to Ruben paro kamano koro sama tin jo-Gilead donjo kanyo dwa dhi Misri to wacho e chonde go wause uru kato giuso wadgi an gima lit na ma penjora sama owadgi wuok dhi gi jok ma foreigners mokia dhoge mokia jogo odhi e piny mawendo to be ginene ngin ginyiewo nyathi wuon ngin kata ngin gima nowacho kodgi teko ma gikono riti ka to gikawo pesa to gidongo to gichawo nitie kare dhano ng'ama rach kendo ayudo ni kare jasik ng'ato mana jodgi wuon kare Waswahili nowacho maber kik ulacho kingwoni mwako nitie wete moko kata wede moko manyaka watang'negi nona to buch otieno utieko wa kodgi Osena jo-Midian obo ng'iyo kuma nochope bang'e kanyo to kata kamano duogo bang'e ng'iane Juda to kod Tamar ma bende wagamo yweyo kaka owinjo wero mar wuok piny Tanzania Light Bearers mawacho ni je wataka kupona ma bende biro waduogo chak wadhi nyime. Kamana ahinya iwacho kanyo ni je wataka kupona. Light Bearers openjo kanyo maber ni di ng'eny ahinya watemo mondo mi watim maber to maricho bende koro biro to kich bedo machiegni gi Nyasaye tiyudo ka koro gik mabeyo timore ni ngima bende obong'e ni to Joseph bende nobedo gi machiegni gi Nyasaye tango ma bende notimore e bang'e kuche machiegni uru kendo. Amen. Erokamano ahinya jogo bende koro koko yawo TV mare wane chenro mar wuoth geno kidieny mar lesson ne wang'iyo kanyo wach mar kaka Joseph wuon lek wang'eyo na Juda kod Tamar jalo Dickson Juda kod Tamar aba ni chiwuode wang'eyo na Juda kod Tamar ng'o bende kori puonjo kae kuom Juda to kod Tamar. Erokamano ahinya japuonj ogo Nyasaye erokamano kendo tich ariyo wawuoki kod weche madongo ahinya mana ka japuonj mokwongo osewacho ni seche moko kiyawo TV mari fwenyo pastor ni Jo Ishmael nigi pesa kendo jandik lesson wacho e second last paragraph ni to moko kuom owetene ne onge gi lit kata matin ne gineno ni pok oromo gi kit chulo kuor mane gisechano pok oromo gi kit chulo kuor mane gisechano mana mapiyo ne gineno ka johala moko ma jowuoth biro neno kweth mar Ishmael mane wuok Jordan kendo ne gidhi Misri ka giting'o gik mang'we ng'ar gi mwandu mamoko. Juda nowacho ni gius owadgi ni johala makia Nyasaye karwe kanyo mondo timo nade mondo tho winja ndege ma Juda wacho Juda wacho ni okawo wadgi mondo timo nade mondo usi ne gikawo wadgi bugi uso ne Jo Ishmael go Jo Ishmael nokawo pesa mang'eny mokawo mokete lwetgi Jo Ishmael go kawuone jowa ma walamo kod gi Nyasaye mondo warruok ochop kare gi jowo ma Waislamu. Erokamano ahinya ka ichopo tich adek to Juda achiel ni mano uso Joseph kendo en mane obedo kod paro mar uso ang'ono mar uso Joseph oneno Jo Ishmael Juda achiel ni koro dhi neno gima dwa timre e dalane kendo fujo jaduong' neno okora kabisa gimiyo jaduong' okora Jacobo kochete. Erokamano pastor. Juda ni ojanja nikech wanwang'o ka chiwode yiena mana ng'ad story kamano chiwode weche osebedo matek ka weche osebedo matek nikech ne osingo ni chiwode biro nwang'o nyako biro nwang'o wuoyi koro kosingo ni wuode biro nwang'o wuoyi chiwode biro nwang'o wuoyi to kawo ndalo moko mang'eny kapok singo notimo nade ochopo kare. To Juda dwaro dhi e liel ka Juda dwa dhi e liel to mamani olokro chot to dhi bedo ang'ono bedo bath aora kata bedo bath jomoro mokgagore to jandiko wacho wach moro mangima kabisa niya ni nokawo yoro chot mondo chopgo singo moro mane Juda to manade mane Juda singone yien adhi duogo kanyo. Jandiko lesson wacho niya ni sigand Tamar nigi migawo kae wach ni luwo yo mochandre wach uso mar Joseph e piny Misri kendo dhi achiel kachiel gi adiera ni koro eka Juda oa ir jowetene kendo mano nyiso ni owetene ne ok oyie kode. Momedore gi mano andiko ni wuoyo kuom gik moko bora machal gi sura mokalo to kata kamano Nyasaye dhi tiyo gi maber mondo warruok wuogie. Wach mar ariyo machal kod mogi Juda oyudo dhako mar Nyakanan kendo nyuolo kode yawuoyi adek Onan gi Shela. Juda nomiyo wuode makayo dhako mar Nyakanan miluongo ni Tamar mondo oyudgo nyikwaye. Kane kod Onan oneg gi Nyasaye nikech richogi Juda nosingo ni Tamar wuode matimo nade machogo miluongo ni Shela. Koro ing'e ni Shela ne pod ang'ono ne pod tin to ako miluongo ni Tamar ni timo nade dwaro ng'ama nyalo timo nade ng'ama nyalo nyuome. Omiyo gima wafwenye wach ni ko wang'ado story mondo ber machiek niya
ka in ot oyie mondo ibed or to ka in nyako ma oromo tedo oyie mondo ibed nyako moromo tedo wanwang'o ka ot achiel ma en ot mamalo kaachiel kod ot mamwalo dhi to riwore e kit kisera mak mana mondo timo nade mondo migawo moro chop kare. Erokamano japuonj. Yalo. Jesse ngeno gino parona ni jaduong' moro dhi e lodging Kondele ka kuma nyiri paka ka chon. Ineno gima nyako notimo. Kende ni chon dhako mohodho chunga e bath ndara. Nada nodho. Ing'anya ni matodho. Koro jaduong' cha bende jaduong' mokwongo nindo gi chi wuode ne Bible history. Yes. Iwinjo kuma odhiera jaduong' ni. Wakora owakocha nyaka kone. Kae to koseyudo ot Kondele ka mna Kisumbwa ka. Kae ting'eno ng'ato kone wakelo ni nyako. Ko dhi to yudo nyako mane odno mana nyare wuon monyuol. Nitie moko malit kane gigi nochakore chon. Taduga fwenyo kendo ni godongo nego bed godongo. Nikech ng'ato osebedo ng'ama duong' to pod dwanyore gi nyithi. Ng'ani ng'eni dhi wuoth. To owacho ni to menu medo kethe. Eko yudo nyako mochung'era. Kae ta ago ni Nyasaye erokamano kuom miyo nyako ni thuolo mondo wuondi gi duong' moro mokamacha. Kare wach diel achiel mi koko ngono bende owacho no ko ni miyango abo kelo ni diel bang' timne. Ko tero diel to lepe mane nyako no treke go moko bedo go puonja jawinjo ni kare gimo pondo ne Nyasaye onge kata achiel. Kendo adier samoro nyalo paro na joma dongo kata joma riek kata joma ong'eyo to polo ko jok ni mako ndalo 40 to chopo. Wachno bedo marach kabisa ne Nyasaye nikech history mar dalane nyithindo go tho nyithindo ariyo nikech Nyasaye nok dwargi. Mar adek ni bende timo marach ni instead of nyuol gi chio wadegi to golo ko oko ebe no nege. Eso gima ti kanyo kisomo story no nikech en gima laja. Ibo yudo kanyo ni nikech jaduong' ni ne onge pesa mano nyalo chulo go chot. Digi mano singo. Kendo kanyo yudo ga at the end of it gumomiyo koro Tamar ng'eyo ni ma lepe gige no dong kanyo gi lodhe ni wena gigi iduogo ka. Kose mako. En story wa meta. Ngere Tamar ne ojanja kabisa nikech no keto Juda tight kabisa ni nyaka gir singo moro timona gir singo ni masito watne na njao ni onjaore nikech neno ich tipenjo niya idhi wuok kanye to spoko miye shela koro penjo moro wuok ka penjo no wuok to wacho niya ni jalo mano miya lodhni ko miya e won nyako Mama keni kanya mino chupo mon leg moko chako wuon ke kino wango ni gole uru mondo tebe nade mondo wanege wodhe go gi kite to ko gole kiti ko to ko kiti yawa to ngama me achite ne ka kare mna kware ge jomo ko ti mari kiti ngado ne juwade ge wat ling kapo kene no ma kapo kene ibo samo story no jakro pradega som dia no kanyo dia kama no wadonyo ne Joseph Misombe piny Misri. Joseph ose jayalo ose ge Juda no propose mondo ose ochopo Misri. Ang'o mabende koro dhi nyime kae bedo ne mar Musomba kae bendo konye koso dhi otiege japuonjero kamano Joseph Misomba e piny ma Misri. Yendi Kristo wacho ni koro wadhi nyime gi sigand Joseph mane waweyo kore nikech wach mar Tamar. Joseph koro tiyo kaka misumba e od jaduong' jorit od ruoth ma jorit jend joma tiyo kar ruoth. Jendiko Leson keto wach mangima. Ka idhi e wach mar ariyo jendiko wacho ni mana mapiyo Joseph koro en jal madhi maber. Ne en ng'ama ber kendo ruodhe nogene ahinya manoketo mwandu duto e lwete kendo kete jarit ode kod mwandune duto. To Joseph kosa kawo gik moko duto mokawo kete lwete to paro moro biro niya ne kata ruodha da kawo gimoro amora mokete lweta to chiege ok nyal kawo motimo nade mokete lweta. Mano wach magema kabisa. Ng'eni ng'ato owacho ni wach magema ne bwara gimoro amora kawo makete lweti lakini nyaka itig paro mare niya ni chiege to en mare. Nitie gik moko mok riwruokie. Achiel kuom gi en ang'ono en dhako. Mano mangima. Jandiko Leson wacho niya Joseph no koriwre kod dhako ni kata kod dhako ne obedo ka ombe kendo manyo yore duto mane gitimo nade mane ginyalo riwrego. Omiyo kata kod Joseph noyudo thuolo mar bedo kende to no koyudo thuolo mar mondo njawre kendo mondo kuod nying Nyasaye. Jandiko Leson wacho niya dhi maber mar Joseph kata kamano ok miyo bed jamibadhi e thuolo ma ja od Potiphar no gombe kendo dwaro mondo riwre kode. Joseph yo maji ok par tamore kendo yiero mondo witije gi arita mar ka timo richo makamano e nyim Nyasaye. Wach moro nitiere kanyo jaduong' japuonj katieko. Joseph no yie mondo tich okethre. Joseph no yie mondo dhi e jela.
Joseph noyie weche duto mane nyalo wach kuome mbaka duto mane nyalo go kuome to kiko tim makwero mondo riwra kod ang'ono kod chi Potiphar. Jandik lesson wach mogik niya, chi Potiphar obiro mofojo wach moro to wacho niya ni jale emane manya de thuon kendo dwati mana dwara riwre koda to mano no kochado Joseph oyie mana mondo dhi jela. Ero kama japuonj. Ingin chi Potiphar Joseph orengo mowe kode kuom evidence tosha utene chuor ne na wuodi mana kaka mano oyudo kocha otero lep kwargi ting'eyo kare jela nitie joma suffer innocently afwenyo kare jogela mang'eny obed accused falsely Nyasaye otimne gi ng'wono mondo oket bura kare to kothago Joseph owacho ni tho adhi because of God's sake kati Nyasaye ma jang'wono ing'eyo jaluo nowacho ni atung dhako kileng' tayodo wuoyi moleng'o tung dhako kare inyalo leng'o kihero unyalo goyona piny ka okedwa ne State House chief president owacho ne ratega dwari nikech berne kae to tamore nyathi mane mondiko machuore mapidho modak ake nikech en to nikech Nyasaye ne kode pod ochung' ahero weche mano wacho ere ka atim richo machalo kamane Nyasaye to gi Potiphar ma jatenda tiene ka nitie weche moko wacho to very important koro kata dong gi lawa meme achuore ting'en wach mogik moko ne kama siri niya Potiphar obed an kata in ni ng'ato kelo jayalo kode the first thing dinego ng'ano ko kama do tuye maisha president mangima man gi thuolo mar kawo sword to ng'ado ng'ute Nyasaye notimo ng'wono mogeng'o Farao Potiphar moko nego Joseph puonja ni kare Nyasaye nigi teko e weche teko achung' adiera to Nyasaye chopo kod loka japuonj mane dho pastor kamano Jandik lesson wacho moro mangima kabisa niya Joseph gi thuol ne neno ka gima Nyasaye manade owe kendo no neno ka chal gi modong kende to gimoro achielo morania e thuolo ma Joseph en misumba kamae to jal mane gin ge od twech kanyo ng'iye to wacho jal nitiere kod gimoro iye winjane ni e gikene ruoth Nyasaye timo gimoro kendo gin ma otimo no omulo tudruok mantie e kind Joseph kod jaduong' od twech kae bende mana kaka ne en e od ruodhe Nyasaye nogwedho Joseph en jal manigi were kendo kata ber ni en tie okang' marach manadi bende kata kapok ochopo kanyo en misumba otema ahinya mondo otim maber moloyo kata ber ne en gima mich ma chal nade to ndiko nyiso wa maler ni e gikone Nyasaye emane okelo ne loch Joseph obedo jaloch e thuolo ma entiere e jela ka en misumba nyiso ni en misumba to bedo jaratiro e twich kanyo ka wasummarize lek mar mag Farao ka koro bende koro watimo japuonj wach mangima achiel kende ni ajuoke duto nok nyal loko lek kendo lek nobedo matek kabisa to ng'ata achiel ma iluongo ni Joseph ema noloko ang'ono noloko lek e thuolo ma jalo loko lek to mana ka Jandik lesson owacho wach moro niya ni story ni kod chandruoge moko iye to kata kamano geno nitiere iye kendo Nyasaye nitiere iye kendo wadhi nuang'o ka niya ni e gimoro amora mobedo marach Nyasaye loko gimarach mobedo ang'ono maber wayudo ka Joseph mane ojwang' kendo mane owetene ojwang'o mano mokwongo chi Potiphar dwaro mondo riwre kode mano mar ariyo otwe e od twech bobedo misumba e iye kanyo wano ka jal bedo namba 2 e piny ma Misri winjari Kristo wacho ni jatend Misri en sigana miwuoro ahinya ka Joseph obedo jatelo e piny mar Misri ka ng'ama ohinge en ng'ata achiel kende miluongo ni Farao ero kama japuonj ndalo rumo kae to wacho tuch e jela ni ruoth oleko lek kae timanyo ng'ama nyalo loko lek mana kana wacho mokwongo Daniel oloko ne Nebukadnezar lek to gimopogore gi ma en Nebukadnezar eto noleko lek to wiye owilgo to Farao ni to leko lek to loke motame kae to jagam divai boleko jaduong' jotend makati botimang'o boleko to kono ni ng'ata achiel dhi negi to ng'ata achiel dok e tichne tadiero temore kae to ng'ama dwok e tichne kono ni atako kisedhi ichake para to paro kawa higa 2 kapok oparo Joseph kare dhano ng'ama rach kare ng'ama konyo king'eyo okonyo nyathino konye mutiko higa 2 kapod ok oparo manyaka wach lekni motuch kore ka Joseph kore gonyo puonja ni however long it may take kata ka ndalo mage
Nyasachwa gik mochano ok kethre kendo chopo kare. Kaeto from prison to prime minister. Prime minister mokwonge muma en Joseph Mawuod Jacobo. To kadhe weche mapekende to kata kamano nitie geno. Jawinjo moko nitie mapod rito, moko nitie makawo ndalo. To kuma Nyasaye kanyo godho chopo chande, wabiro chopo. Jeuri ajewa, teka teka no chungi Nyasaye motegno. Adieri ok tow. Kendo ribo siko manyaka chiengero kamano. Ero kamano nikech kendo wabogo tieko gi kanyo nikech wawinjo wach mamit ahinya nikech en puonj pod dhi mbele. Puonj mabiro mar 12 Joseph Wuodh Misri. Wadang'iyo ni koro lek mano leko. Koro chako tich. Ochopo ka. Amena. Kendo ji kulore ne. Amen. Puonj mabiro wadhi ng'iyo kanyo ko jogo manyien bende chopo giko mar mi puonj ma kamae. Nem ni jo yalo ariyo pastor kachiel. Pastor Charles Odine kachiel kod Jalo Dickson Oduor bende kadho kanyo. Penj moro amora bende nitiere kanyo kakwa Jalo Dickson Oduor mondo tikno galang. Walemo giwacho ni mana pastor wacho ni kata kamano jaduong' Jagam Divine ne ok oparo Joseph to wiye nowil kode. Ne ok opare to Nyasaye notimone maber. Nyasaye noparo Joseph. Walemo goyo ni erokamano osiepwa nikech ber, erokamano kuom ng'wononi, erokamano kuom herani, yienwa mondo wasom sigand Joseph. Wuod ni erokamano. Koro pare joneno mag Lulu TV kwa bende parwa duto riat kecho penye maler Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Kete mana kanyo joma nyien bende mane puonjo mit ma kamae. Wewe koro wang winya nena wende ariyo kae mondo wadonje kidieny mar wende koro gi ote magi. Inyisa ni to leso no donjo ni machalo nade ere puonj maga bende koro iwuogo. Redemption Ministers kando ya bahari kachiel kod Angaza Singers Jubilee madonje machalo kamae to kwa duogo. Amiya somane na ote magi ga bende koro donjo gie sani kaka wande yudogi kokadho yore wa mag tudruok. Warani teo de mang'eny ader kaoka mano de oka kono adio ono alos nukada kama anche umbende ubedi jasio konge eno pepor mosiku wana wagi Yesu wena cho wena sagi nyaromo hallelujah maler kwa miyo Nyasaye du wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare mama tagole adera wewe peo manade kuji umerejelea dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka. Imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba usana na Bwana. Hallelujah.